Mogi mabende kata nyalo miyo jal moko ngimane tim machalo kod mano. Ibiro tim nonro mathoth ahinya to duto te duoko biro wuok kuom jotim nonro nikech gin ema gin koda ng'eyo matut e timo nonro mar yango adier ewi monj machalo kod mago kachiel kod gima nyalo miyo monj ma kamago timo. Koro wageno ni mana kaka osekwa ni adieri biro wuok ka kwayo ni oganda mondo mi obed bedo gi horuok ka imiyo pisa mag timo nonro thuolo kaka wach kod Hezbollah Omolo FCPA ni kwe gi horuok kachiel kod bende kwayo ni oganda omed bedo gi chuny mar horuok e kinde mag kuyo kod anyuola wede kod osiepe mag Charles Ong'ondo Were ma osebedo jaod bura ma Kasipul kochakore higa mar 2017 nyakwara mogi gin tipo ma achiel kachiel mawuok ni Nairobi Hospital nyakwara mogi weche motenore kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mochiel kod magina apoya nono kar sa achiel gi nus odhiambo ma kawuono alwora mar City Mochari Nairobi. Nyaka gi sani ringre ne oseter Lee Funeral Home bang' ka ogole od thieth ma Nairobi Hospital kama no tem ringe kode ka itemo mondo res ngimane kata kamano kano chopo nyakwara mogi to yange ni osewito ngimane. Koro gin weche ma otimore odhiambo ma kawuono ka bende wamedo kolonigi wamedo ketnegi tudruok ma obetie kod jafombo marwa Ken Muga mano chopo kanyo kaka jotelo loso jotelo mawuok e duond bura mar ODM jotelo mawuok Homa Bay kachiel kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende ochopo kanyo mar chwalo kuyo mar jatend piny William Ruto kachiel kod Mario Wuon to kod yango ni weche mag nonro biro tim kaluwore kod chike mag arita kod jolony weche mag timo nonro machal kod mago mar yango ni to ang'o hie ma okelo monj mabende gikone to chuo lal kod ngima jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were odhiambo ma kawuono. Gin tipo minena achiel kachiel kowuok e Ramogi TV kit kaka nyamburko mane entiere chalo kod kaka monj no timore. Jolony e weche mag timo nonro nyakwara mogi kata kolo maling'ling matudo manyalo elo buk ma biro fwenyo ni en ang'o ma otimore bende ineno ka ntiere kanyo gidhi nyime kod timo nonro achiel kachiel nyakwara mogi kotende kod tho mapoya mawuok e bunde ma chiel godo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were odhiambo ma kawuono e boma ma Nairobi bang' kane entiere od bura kendo bang'e owuok nyakwara mogi monj ma kamano timne ka entiere akire keke mar yo midendo ni roundabout ma City Mochari to ka otemring kode od thieth ma Nairobi Hospital ma bende ni machiegni ok en ondamo machiegni kanyo nyakwara mogi to kochopo to oyange ni owito ngimane. Nyaka gi sani ringre ne osetere kar kano ringre ma Lee Funeral Home ka koro nonro dhi nyime nonro ma itimo e nyamburko mane entie nyakwara mogi mar ng'iyo ni to ng'at mano chielo no diponi ne en kama bor machalo nade. Koro gin nonro ma ibiro med yang tiendgi ka jolony medo dhi nyime kod kolo matut ahinya kotenre kod monj ma okelo tho mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were nyakwara mogi. Nyaka gi sani wach mar nonro nitiere lweta pisa ma timo nonro magina pisa mag obila mag kwach kich kod mago manono magolo timo nonro maiye manyalo yango adieri mabende biro dhi nyime kod timo manyakwara mogi. Kwayo mar jotelo en ni tim nonro mapiyo mondo jopiny kachiel kod oganda jo Kasipul ong'e ni to ang'o mane nyalo kelo monj ma ochwe olal kod ngima jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nyakwara mogi mago mana mwandu ma pod nitiere nyamburko ma ne entiere kinde ma monj mare otimore nyakwara mogi gin tipo miyudo achiel kachiel mana kokalo Ramogi TV mondo ibed gi ng'eyo ni adieri wan kanyo kendo wamedo koloni matut
ka jotim nonro bende pod oluoro gilalore ging'iyo moko kuom ranyisi manyalo yango adier gima ne otimore. Nyakwara Mogi ng'eyo ni biro tim nonro matut ahinya kata mane tipo mag wang' dede ma bende nitiere apeyni mathurka ahinya to apeyni mantiere boma ma Nairobi gin moko kuom gik manyalo konyo e timo nonro ma kamano. Jotim nonro ong'eyo okang' ka okang' ma iluwo mar yango ni ang'o manyalo bet ni otimore. Neno ka girwako jora margi Nyakwara Mogi manyiso ni giikore mar yango kata temo fwenyo ni gin ang'o ma okelo tho mar Ong'ondo Were ma bende chiel kod magina Nyakwara Mogi. Dipo ni en jal mane nitiere kod dwaro mane notimo mano nikech ang'o? Dipo ni noluwogi kowuok mabor koso en jal ma otimo tim makochni nikech wach mane? Gin penjo ma pod nyuolore kuom oganda ma oganda biro gombo mondo ng'e hie ni en ang'o momiyo jal ma ochielo gi magina Ong'ondo Were timo mano thuolo mano wuok e od bura Nyakwara Mogi. Gin weche ma ineno ka koro jotim nonro medo donjo e ka timo nonro Nyakwara Mogi itime ka ywa futi bende ng'eni to ang'o gini hie manyalo bet ni otimore. Gin nonro ma koro itimo ni maka bende pim bendi pimo kata moko kuom gigo mayudore e nyamburko Nyakwara Mogi mondo ng'e ane ni to en ang'o ma ne nyalo bet ni otimore momiyo jal ma omonjo nyamburko mar Ong'ondo Were omonjo mochiele kod magina ka entiere nyamburko mare. Gin lipot Nyakwara Mogi makoro sani temo call egi kendo ka bende ichwado kama nyamburko ne nitiere no itemo twe mondo bed ni en kara masira. Nyamburko no en nyamburko ma ibiro ti godo e timo nonro ahinya nikech tho mar jatelo no juke ka entiere nyamburko mare. Gin weche ma Nyakwara Mogi obiro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kendo gin tipo ma wayudo achiel kachiel kuwuok e od thieth ma Nairobi Hospital. Kopogore kod mano Nyakwara Mogi ineno ka achiel kuom jogo mobedo kanyo bende nitiere kod ranyisi moro mar remo matin e ng'ut sade kata e tie ng'ut sade mantiere but lith lwete kata ng'ut lwete ma bende gin kaparo ni gin jok ma samoro diponi ne nitiere nyamburko no to adieri biro wuok nikech gin bende kopone gin joma nitiere nyamburko no gibiro konyo obila kod ng'eyo matut ahinya. Jotim nonro medo timo nonro Nyakwara Mogi kendo adieri manitie en ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi kokalo e gocho gi kata chielo gi magina ma otimore e boma ma Nairobi odhiambo ma kawuono. Gima koro timore sani en nono nyamburko mane entie mar yango adieri ni to ang'o hie ma otimore notimore nade ang'o gini madiponi nyalo kelo yango gima notimore no. Koro Nyakwara Mogi gin weche ma biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kinde ma bende jotelo medo oro ote mag gima kuyo. Duond bura mar ODM oro ote mar gimar kuyo Nyakwara Mogi kama gikoni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nyo en jaod bura ma chiwo matek kendo mano chiwore mana ne Kasipul obedo gi lokruok. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi, jaod bura Peter Salasia ma Mumias East, Philip Etale ma bende en jatelo mochung' ne weche mag tudruok e duond bura mar ODM Nyakwara Mogi kachiel kod Aden Duale ma en jatend migawo mochung' ne weche mag thieth. Kinde mokalo ne en jaod bura kendo nobedo jatend kweth mathoth e od bura mokalo kama bende Nyakwara Mogi en bende oro ote mare mar kuyo kod lit kotenre kod tho mar amapoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Gin weche Nyakwara Mogi matimore achiel kachiel ka inyalo medo winjogi kata kinyalo medo nenogi kaka nonro medo dhi nyime. Ji lalore kendo itemo penj ni to ere kaka notimore ka imedo mana call mondo fweny ni adieri ne kama chalo nade. Apisa matimo nonro pod nitiere nyamburko no Nyakwara Mogi otemo nono kendo kolo ni to gin ang'o gin hie manyalo bet ni notimore e kinde mokelo tho machal kod mano. Koro gin weche ma pod itimone gi nonro. Erokamano Nyakwara Mogi gin weche mamedo wukni wat winjane kaka weche gi neno ketimo nonro sani achiel kachiel.
pursuit of their assailant who boarded the motorbikes that dropped him at the scene of crime. They were there at the scene where but the police will definitely, at the end of it, give us a final. This vehicle is now being moved, but we have the family members who are still here, still in shock. Some of them are praying to just find a way out of this. In fact, the vehicle that was just happened here. Erokamano nyakora mogi kuom bedo gi Ramogi TV tipo